Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata cheno ni en Andrutho Tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng kawa gomba ka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima maber mondo mi wadag maber kaka Nyasaye nochano mondo mi wadagi. Emomiyo amor mar rwako wendo wa obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage aeto wadoje twak achiel kachiel machiegni e penj laktar odiechieng ma kawuono. Kamano. An Professor Osur, Joakim Osur. Anaja Ugenya. Asomo tij laktar. Achiedho weche modhi gi tuoche ma chando weche hera. Awach kamano. Gi English waluongo ni sexual medicine. Yes. Manyiso ni e weche mag laktar ka be nwantiere ga kod sexual medicine. Ma en mana weche modo kod kahera ma gin kaka Professor Osur ni wacho chani ma ema dwani mondo mi asomo mondo mi apuonjra kendo abi apuonjo ganda. Kana tieko somo University of Nairobi, kana timo medicine, machako tich. Ji mang'eny ne penja weche gi e clinic. Ng'ato biro chieth, en gi malaria to wacho ni to, nitie gima chanda be, takia na tim nang'o. Or mama nyuol, dweche adek okalo 4, 5, 6, ok onyal riwore gi jaode, obiro penja ni to ma itimo nang'o. Koro nayudo ni en shida ma ji mang'eny nigo. Kwarango statistics, chiegni 30% gi dholuo nang'o. Kwanda tamalo 30. Bas. At any given time iyudo ni ji mang'eny that proportion ni kod shida modhi gi yorno. Koro naneno ni ber mondo adhi asome. Ting'eno ok puonje Kenya ka. Asome America, asome Europe. Ma bedo gi lony e yorno. Okay. Emomiyo warwaki e chenro mar penj laktar odiechieng ma kawuono nikech kana keto oteni e yorewa mag tudruok mag manyasani kaka Facebook, Twitter, aneno ka penjo donjo mang'eny mokalo kendo bang'e abiro yudo thuolo mondo mi wasom otego kachiel kod penjogo kaka jalony e area ni inyalo konyowa kata inyalo konyo ogandawa. In kaka Professor Osur, daher mondo mi ipimnwa mana matin nono gimomiyo ber ka ji go mbaka kotenore kod weche mag hera kaka iwacho cha nikech thothne magi gin gik ma ji dwaga ni opondgo, jok dwaga ni ochomre godo tir. Ang'o momiyo ber ka ji go mbaka kendo ji wuoyo kotenore kod weche machal kod magi? Ing'eno osiepna moro wachoga ni kineno ng'ato ka ok chal ma oti maber, ene tich to koti maber, ochal ng'ama nigi shida, to kowuo maber, en ng'ama tiyoga maber to kawuono nenore ni nitie gima chande. Kinone maber, seche moko en gi shida gotieno gi jaot. Kata ka en ng'ama mama, en gi shida. Ka mood ne samoro rach, mood rach, chwanyore achwanya. Matiende ni ka shida ni e bedroom, to kata tich tamore. Mokwongo nyathi ok dhi biro, kwe onge ot. Ji mang'eny dhi e court, dwaro divorce, giwere. To ok ginyal nyisi nang'o momiyo. Gibiro nyisi ni ng'ani chanda. Jirendore arenda. Nikech weche moko nitie matek wacho. Koro weche gi ng'eny. Gimiyo families break. Gimiyo ng'ato ok nyal tiyo nigi stress. Gimiyo moro onge ot. Inyalo yudo ni ng'ato madho kong'o ma en ochopo ot seche molewo. Sa 6, 7, 8 pok ochopo ot. Orito mondo ji oninde ot. Ochop ka ji osenindo. Nikech nitie shida. Koro ji mang'eny chandore. To ok ginyal wacho nikech weche gi tek wacho. Emomiyo ber mondo dakteche bende som yorno wanyalo konyo ji. Nikech nitie gik minyalo nyiso dokta to kinyal nyiso ng'ata ng'ata. Iwacho ga ni shiri ji adek e kit ngimani moko nego be ni wuondo. Asante koro samoro wanyalo duoke ji ariyo, nyalo bedo pastor ni, onyalo bedo lawyer ni kata okil kama loka kata daktari mari to ber kinyisa adier. Professor Osur, daher mondo mi nyiswa kata pimnwa ni healthy sex kata yore mag riwruok makare kata bedo achiel makare chal nade nikech wacho ni kapo nono ni ok ober ang' nokel dondruok matindo tindo mang'eny, tich ok nyal dhi mbele yo makare, kwe ok nyal bede dala, thothne ji dwa nowere to ji rendore gi gik maonge to kara ma e chuny wach makare bedo kanyakla makare kata maber en kachal nade? So mokwongo en ni ng'ato yiero ni dwa bedo gi wadgi, ok ochunego. Kochunigo mano rach. In fact waluonge ni rape. To nitie jok ma yudore gi ni timo weche gi to ka gidwa ng'ato dhire o force to do it.
Mano is not right, mano ok healthy. Koro mokwongo iheri wuon ni dwa bedo gi ng'ato. Voluntary. Onge ng'ama chuni. Mano is the first thing. Mar ariyo, insure ni onge tuo madhi wuokie. Nikech ing'e ni gigi kelo tuoche madongo dongo. Koro isebedo gi ng'ani, ing'eye maber, ing'e no onge tuo, osepimu, in kare. Kapok opimu, to utiyo gi raboyunga. Matiende ni in protected. Koro onge tuo madhi wuokie. Mar adek en ni ka udwa nyathi, ka udwa ni nyathi obedie, onego bed ni usewinjore maber, uprotect mondo kik nyathi wuogie. Raboyunga itiyogo, nitie contraceptives be mitiyogo. Mamiyo ng'ato ok yud nyathi. Nyathi onego bi sama idware. To mar ang'wen en ni weche dhi bedo maber from beginning to end. Onge ng'ama dhi bedo gi shida ni wachako to tamore rumo. Oro rume yo marach makoro kendo kelo dhaw. Nitie tuoche mang'eny mamiyo ng'ato nyalo chako gimodwa timo to kochopo diere kata kapok ochako to gik moko dhi marach. Onyalo bedo ni mama ema nigi tuo, or ng'ama dichuo ema nigi tuo. Matiende ni oko bed ready. Oro bedo ready to gik moko rumo piyo. Oro winjo rem. Ai nitie jok makata feelings go onge. So magi duto onge gi gombo kata matin. Onge gi gombo. Mane en chandruok, eh? Mago gin chandruok mantie. Iwacho kata ni namba achiel oganda nyaka kuong yiere giduto te nikech magi joma dongo higni 18 kadhi mbele nyaka gikuong yiere kaito nyaka ging'ini to en ang'o ma gidwaro e wach ni gidwaro nyathi koso ok dwar nyathi kaito ji nyaka ng'ere kaka chal kaponono ni usepimore muneno ka tuo onge kata uber kata unge gadiera to tiyo kod gik moko kaka raboyunga dwarore mokalo. Daktari dwani mondo mwang'e ne nyawo kata yomyom e weche mag hera kata e weche mag bedo achiel. Ipimonwa kata ni en chandruok kod atamalo 30 mar oganda wanitiere kod chandruok ni. Thoth ne chandruoge gi githoro bedo kuom jomage, kuom joma mine, kuom joma wuone, kuom joma hikgi chalo nade, joma pod tindo koso joma hikgi nie diere koso jok ma hikgi oseniang'. Jite yudo shida. En mana ni shida gi pogore kaluwore gi higni or kaluwore gi sex ni. Ka in mama nitie shida ma mama nigo, ka in ng'ama dichuo nitie shida ma joma dichuo nigo. Yawuoyi machako wechegi ng'eny gi bedo gi gima waluongo ni premature ejaculation. Tiende ni gi dholuo? To koro mati wacho nang'o gi dholuo yawo. Ing'e na ja Ugenya tiwacho ni jo Ugenya kia dholuo. Ochako tutieko piyo. Oweyo ng'ato e yo. Seche moko kata pok ochako to setieko. Koro iwaro ni to ng'ani ang'o marach go. So mano is very common kuom joma yawuoyi matindo. Although kata joma dongo nyalo bedo kode but joma yawuoyi mapodi temo lan gigi ni kode ahinya. Kimedo dhi bedo maduong' ng'ama dichuo iyudo ni koro bang'e ichako bedo gi shida mar erection. Erection gi dholuo en ang'o? Jo onagi gin jomo ong'e kizungu maler. Somo kabisa. Bas. Koro erection chako fail. Kaka higni mage ka professor? Kaka higni medore kendo tuoche bire del. Blood sugar diabetes. High blood pressure. Cholesterol mang'eny. Ing'e ni ka ng'ato medo yudo pesa. Yudo ka koro chwe medore iye be bedo maduong'. Iyudo ni koro sukari biro, pressure biro, cholesterol dhi malo. Ji kamago chako yudo shida mag erection go. Nikech tuoche go kelo shida mag erection. Kochopo higni madhi 56-7 kucho. Hormones be chako bedo shida. Nitie hormone waluongo ni testosterone. Mamiyo chuo bedo chuo. Iyudo ni koro dhi piny. Koro nitie gik mang'eny makelo wechegi. To yawuoyi chuo mabe koro madho kong'o. Mano be problem. Aparo ne inyalo paro ndalo mane mon ma Kiambu demonstrate. Ne gidhie ng'anyo. Gidhie ng'anyo. Ka giting'o mabango. Giwacho ni chuo chandogi. Nikech chuo mer seche te. Kong'o mang'eny miyo ng'ama dichuo ok nyal bedo gi dhako. Rutieko teko mar ng'ama dichuo. So mer is not good. Ewechego.
Okipimnwa mana matino no profesa ni kongo timo ang'o e del nikech isipimnwa kacha ni kaka ji bedo tiyo matek gimedo bedo gi pesa seche ma gibedo gi pesa gichako chiemo mang'eny dend gichako bedo gi ratil mamalo ang' nokel tuoche kaka pressure tuje mag sukari mong'eny e dende koro kata nyawo mag kachiena bende thoro bedo mang'eny to kongo to timo ang'o e del matieko teko ng'ama chuo. Kongo actually nego nerves. Kongo nego nerves. Ng'ama madho kongo maber nerves netho. To nerves kotho ingeni gigi nerves ema stimulate stima mamiyo ng'ato bedo ready mondo obed gi sex ostim sex. So ka nerves otho nikech kongo then erection dhi. Now joma mon shida gi be nitie luore gi age. Ng'eny joma mon ma podi tindo manyiri rem pain during sex and very common. Manitie moko makata ok dwa sex no nikech rem. Then later yudo ni hamu mar dwaro gombo be is a problem kuom mon moko to medo bedo was makoro ng'ato chiko menopause ka yudo ni koro gombo lal. Seche moko be ka ng'ato nyuol yudo ni koro ok odwa gigo kendo. So problem luore gi age kata man kuom mon. But gima kendo kelo shida ahinya en ka mama gi baba or dhako gi dichuo ok winjre. Ka udhaw seche te. Koko magudi gi. Koko magudi. Ing'e ni ka usedhaw iyudo ni koro ng'ani ok idware. Kata ka en mama ok odwa jaode, ka en jaot ok odwa ng'ama mama. Nikech ok giwinjore onge that attraction nikech un gi problem psychological torture moro kanyo biro nikech dhaw maseche te. Yeah, so just inyalo bedo ni ngima ionge shida but edendi but nikech relationship ok ber udhaw seche te gigo ok dhi timore. Maka ji dwani mondo mi obed kod kwe e ot 360 tiende ni koluore duto te to ji nyaka bed gi kwe e ot. Luweny gi koko masate nyaka ang' jiwe. Dongo siep ni miyo gimoro. Bas. Ok nyal miyo enemy. Koro kudhaw seche te. Mano kuno siepe. Kuno siepe. Ero kama na nyalo tudori kodwa kokale yore SMS namba mar SMS en 23600. Facebook page en page laktar kata Ramogi TV #page laktar. Inyalo yuda bende kokalo Facebook page na en Nyar Joseph mondo mi wayud thuolo mar penjo professor penjo duto te ma inyalo bedo godo. Professor penjo ng'eny kama okalo kendo abo chako kawo penjo gi achiel kachiel bang'e matin. Ipimonwa kacha ni chandruoge mag kachiena gi luore gi gik mang'eny mokalo. Maduong' mokwongo luore gi higni, luore gi chwech mar ng'ato kaka chal, luore gi pach ng'ato, mental state, un jogo madhaw, un gi kwe ot, koso kachiel kod tuoche kaka mag sukari kachiel kod tuoche mag pressure. To e seche ma ng'ato osebedo ng'at maduong' kaka joma choni wacho ni kaka higni medo sudo, tuoche mag sukari, tuoche mag pressure, kaito hormones mani wacho mamiyo ng'ama dichuo bedo ng'ama dichuo cha bende dhi chien. Esechegi ma josebedo jomadongo iyudo ka thoth joma chuo temoga mondo mi otem choko to ndalo sedhi kata osepukore. Seche ma gitemo choke ni chandruoge thoro ga biro kendo ji tiyoga kod gik mopogore opogore. Ma inyalo wache ang'o professor? Koro akwong wacho kama tuoche gi te nigi chieth. Ka in gi tabu, ka in gi shida, ka in gi chandruok, ber mondo idhi opimo ng'eni to ang'o marach. Kaka wawacho ni nitie gik mang'eny manyalo miyo ng'ato bed gi shida e bedroom. Koro ber kwang'eyo ni tang'o mwachiedho. En cholesterol eman malo kose nang'o. To mano inyalo mana ng'eyo kidhi morangi, nitie tests mitimo mondo wang'e diagnosis. Now shida ma wan go en ni ng'ato ka oyudo ni koro weche rach e yor bedroom to giringo e pharmacy ginyiewo yath. To kia nochiedh ang'o. Seche moko gitiyo gi yien moko nego gitigo, gitiyo gi dose ma ok onego gitigo. Nitie gima ji luongo ni blue pill mong'ere kabisa. Odhi to wacho ni miya blue pill no kawuono an gi wendo. Tiyudo ni maybe ok onego iti kode. Nikech okelo en gi side effects ne be. Ai yudo tabu. Wasewinjo ni ji mang'eny osetho. Jomoko oseyudo shida mopogore opogore. Orin ng'ama mama tineno ni in gi shida to kar dir daktari ok idwa bedo gi jaot. Koro en aina dhaw seche te. Tabu moko wuokie, ji were ang'o. So gima important moloyo
ka in gi shida e yor bedroom dhi ne ane daktari mondo wang'e ni shida ni wuok kure watim tests mondo wami the right treatment. Iwacho ni gimoro ma ji dhi to nyiewo blue pill do bed ma wanene picha ni daktari kose? Well, ne ochalga kama koso matene na ma koro wang'ega gin shapes mopogore opogore. Gin shapes mopogore opogore. Yeah. In fact, jomoko be dhi ing'e ni yien gi ng'eny nitie kata miuse street. Kiani sana energy moting'o herbs. Kube mag jo Masai gi thothne. Dawa ya kuongeza nguvu. Mukombero. Ero. Mano director na mowacho na Philip Ochieng mowacho na nitere moro ni mukombero. Jinyamega kata streets ma Nairobi ka ineno ka ji use kichungo mtoka to gibire window ni to ginyisi ni gini nyalo medi teko to ging'e ni ji mang'eny chandore onge teko so ji nyiewe to gichame to gikia ni ang'o michiedho mani ng'e ni medori shida. Gigi kapono ni ng'ato nyiewo gi e pap kaka iwacho ni daktari samoro gina mago kube samoro en mukombero kaka Philip wacho ni samoro en ng'ato dhi e od yath to wacho ni an gi wendo odiochieng' ma kawuono miya gini ang'o meda teko thothne chandruoge mage ma ji thoro bedo ga godo kata ma ji nyalo keto e dendgi. Ing'e ni kata obed mana yath mimuonye duka kata minyiewe street mimadho mag kienyeji gi gin gi chemicals. Chemical ka chemical nitie kaka affect dendi. Nitie manyalo chiedhi, nitie manyalo affect kidney. Seche moko e osiptal wayudo ji mobiro ni kidney problem. Kidney fail. Tuoche mag nyarogno Nyarogno fail. Tipenje ni to ang'o motimore? Nitie yath moro manyocha amadho ka. Amadho glass okinyi glass odhiambo. To kara in gi poison madhi affect kidney. Or liver. Or yudo ni ng'ato madhe kore wang'. Kelo ulcer. So yien gi tenigi problems. Gin chemicals. Kato bed mar duka, kato bed minyiewe street go. Onegi ti kode manaka iyudo daktari mong'eyo tuo ma in go to ng'eni gino dhi konyo tuono. Kane wachako kidienya moro ka anipimonwa kata ni kaka jomatindo gintiere kod premature ejaculation tiende ni ochako wuoth to konyal chopo safar ochopo piyo piyo kaiti wacho kata ni kaka igni medo sudo to kaka mag sukari dhi kaito kaka igni koro chopo 60-70 to koro hormones ka dhi piny wachako kod joma pod tindo gi kaka premature ejaculation kata chako safar titieko piyo piyo in kaka professor mosomo weche gi thothne utimo diagnosis kata ugaga kod mbaka kata ithiedhe nang'o utime nang'o mondo mi chato adonje kidieny mar ariyo kachiel kod kidieny makoro hormones odhi piny ni. So luore nitie types mang'eny mag premature ejaculation. Nitie moko minyuolo go ng'ato en very common waluongo ni primary premature ejaculation. En tie from the start. Chieng' michako tiyudo ni kata jomoko kata pok ochako to setieko. Neno mama kama to umule matin to wecho rumo. Osetieka. So nitie yen mwatiyogo to recondition the body. Nitie kaka duoko del duogo kare. Nitie premature ejaculation moko mabiro nikech tuoche moko e del. In gi tuo e dendi ma affect system no. Koro miyo ibedo gi premature ejaculation. Koro kwa timo diagnosis to ang'e ni en tuo mane. Again, onyalo bedo some hormones. Nitie hormones moko be, ging'eny, hormones ng'eny. Nyalo bedo ni morok ni kare. Koro wachiedho hormone go. Seche moko be iyudo ni luoro. Ng'e ni inyalo luoro gidi. So luoro no alone. Iluora ng'ato. En samoro en nyako kata nyadendi kata jaode mohero to luore kendo. Joma chon ne loro ni gi nyake ot ko yudi ni luor kabisa. Iloro ni nyako kinyi. Iwak kitieko ywak ting'iyogo. So nitie gi kabila go. So luoro no dwaro gima waluongo ni psychotherapy. Which is talk therapy. Iwuoyo kodi. Mondo wagol that fear. So ging'eny nitie many problems. Wacho ni ging'eny nitie many problems. Professor nantiere kod penjo mang'eny mokalo kendo kokalo Facebook page
ote no donjo mang'eny mokalo kang'eyo ni bibro nyalo gi te to kata kamano ibro duoko ma inyalo duoko kata bodhi nyime kod twa kaka ne wachano. Ayudo ote moro mane owuok na ka akuom iluonge ni Jackie Nyarmodi no wacho ni nitiere kod penjo mang'eny mokalo to wacho kacha ni samoro ji nitiere pap kaeto jomoko nyalo luoro pap dichiel. Profesa geno ni kori biro tudo waya piny pod okinyi. Jomoko luoro pap dichiel ma inyalo wach ni en chandruok machal nade nikech jomoko jathumoro bende no go wer moro ni luoro pap diboro gi kainago. Luoro pap dichiel didek ding'wen diboro ma en chandruok koso? Nyalo bedo to luore gi age be. Akiano wacho ni ng'ano higni adi. Oko. Ing'e ni ka ng'ato en 70 years to luoro pap dichiel bendo tema. Donge. Yote ni bendo tema. To ka en ng'ama is in his 20s to luoro pap dichiel to tieka be mano koro nitie shida donge. Matiende ni nitie problem. Onyalo bedo notieko to konyal chako kendo because nitie other problems. Nitie mang'eny madhi nyime kit ngimane. Or even just relationship ma en go gi wadgi nyalo bedo ni nitie shida. Magini ok en ga ena kaka samoro ji nene ni en tudruok chal nade e kindu ji ariyo. Jago ni en ja higni adi. Onyalo bedo ng'at ma pod hike ni piny kata ng'at ma hike oseniang'e. Wacho ni ka higni 60 80 otemo kendo otema chuth. Otemo chuth. Kiki dhi mabor kiki sudi en penj laktar kawuono wang'iyo Nyaw kata yom e yore mag kachiena mabendo osekelo chandruoge mang'eny. Ka wacho ni ngima en mwandu en ngima 360. Tiende ni kamora mora obed tuoche mamako del obed mag paro nyaka ma wantiere godo odiechieng' ma kawuono. Wayueyo ka waduogo to penjo ni ka waduogo godo. Facebook page en page laktar Ramogi TV #penj laktar. An bende nyalo yuda kokalo Facebook page na en Nyar Joseph Kiki Sud kata matin. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera Nyaw dhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Imeenda kabisa. Nimeshiriki shabiki kwa muda mrefu, lakini wakati huu Mungu amenikumbuka, nimepata 12 out of 13 prediction, na naomba watu wa Kitengela wacheze huu mchezo, ni wa ukweli kabisa. Biki Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu Nyaw kata yomyoma e weche mag kachiena. Wayudo ni biro nikech gik mang'eny mokalo. Kendo kapo nono ni ok ing'eyo ni en ang'o makelo ni chandruok to kik idhi e od yath kata inyiew yath. Kik irom gi ng'ato ma uso yedhe e kube to nyisi ni madh yedhe gi biro konyi kata kik ng'ato kelni minyamo ni nyama gi biro konyi. Profesa wacho kata ni gini nyalo kelo ni chandruok nikech yedhe gi duto tentere kod chemicals mopogore opogore kendo kaka gitie del nyalo miyi chandruok. Kuom ranyisi onyalo ketho nyarogno, onyalo ketho chuny, onyalo ketho fuoni mopogore opogore ma kaka ibiro thiedhi nyalo kelonwa chandruok nyime ka omiyo geng'o ber moloyo thiedho. Profesa ntiere article kata ntiere gimoro mane ndiko achiel kuom oboke mathur ka ma bende ne josomo mang'eny ahinya weche mag bedroom doping. Bedroom doping ma wanyalo wacho ni en ang'o gi dholuo maber? Okay, nitie joma kochopo sama koro ji dwa dhi e kitanda. Idho muonyo yath moro, oro madho gimoro mondo omiye teko. Oro gol luoro kuome. Ji tiyo gi gik mang'eny. Matende no luor ni kodhi ka ok otiyo gi yien go, or ka ok omadho gimoro, to weche dhi bedo maricho. Onyalo fail. Onyalo fail. Koro iyudo ni nitie joma wuotho gi yien oro pando yien e mfuko, oro kano gi e bedroom somewhere, ma kong'e ni kawuono weche dhi dwarore, to muonyo oro madho. Sometimes gitiyo kata gi kong'o. Chieng' mong'e ni weche dhi dwarore kamano to dhi omer fast. Nikech ok onyal face partner ne ka en sober. Oro madho smoke something mondo bed high. Yeah? Obiro nikech psychologically nitie luoro moro. Either ni dhi fail or ok inyal face ng'ani, maybe overpower yi. Nitie power issues mantie between you gi ng'ama in goni. Yeah. Ang'o mano chwali, ang'o mano mimi jingo mondo mindik article ni kata oteni oboke? Nitie ji mang'eny mabiro e osiptal gi wechegi, to kipenje ni to i-manage nade? Nikech chal ma in gi luoro moro or nitie problem kindi gi jaot or weche ok dhi maber, to nyisi ni atiyoga gi either madho kong'o before I do it, or nitie yien mamuonyoga mondo omiya ne a feel ni an kare before I do mondo it. miya chir no? Miya chir. Yeah. So asebedo karomo gi ji kamago. Koro ema nandiko mondo oganda osom. Oganda osom. Koro ema nandiko mondo oganda osom. Oganda osom. Ka in achiel kuomgi, ting'e ni nitie chieth maber moloyo tiyo gi gik moko kapok idhi e wechego. Ayudo ote kokalo Facebook page, Profesa wacho kacha ni min ode en jahigni 33, ento en jahigni 29. Owacho kacha ni hapa ni mataburo chwani. Jaoten 33. Eten en 29. Jaoten Ng'ama miyo. Ng'ama miyo. The wife and older than. Yes. Hapa ni mabu chwalo ni achwala bathe. Kaito bang'e no ibro yudo kaka ibro duoke. Kaito ote machielo bende ayudo ka ama penjo kacha ni penjna laktar ni to thothne en ang'o mamiyoga ng'ato samoro mana gima ni wacho cha ochako safar to safar nyalo tame tieko, ochako to samatin opoko sechopo to en mana jahigni mantiere diere. Ang'o mathoro timore ka? Mano premature ejaculation. So kaka wawacho nitie moko minyuolo go ng'ato lakini ochiedhore. Nitie moko mabiro nikech nitie tuo e del kaka hormones maybe ok ni kare madwa ni mondo chiedh those causes mondo iduogi bed kare. Nitie moko mabiro nikech relationship ok ber. Tudruok. Nitie kutudore nikech ok en ng'ama maybe nitie shida, nitie tension moro between you. The body gives up quickly. Itieko piyo mondo iwuoge. Chunyo aye. Yeah. So luore gi emomiyo assessment no is important. Luore gi gima kele, but gima duong' en ni gigi te nyalo chiedhi. Profesa yudo otema wacho ka olunga gi nying gweng kabisa. Owacho olunga gi nying gweng kabisa. Wacho kacha ni page na profesa ni bende family planning mag mine ma watiyo godo gi nyalo kelo nyawo ne joma mine. Yani dende ng'ich thi makata fwadh jiko to maka ok mak mach. Owacho kacha ni jal mashaka ola oge gima timore. Yeah. Weche mag family planning yedhe mag nitie yedhe manyalo miyo ng'ato ok bed gi
gombo. Lakini ok te. Nitie moko ma ka ng'ato tiyogo, tiyudo ni gombo dok piny. To be ok en ng'ata ng'a ok jite. Yeah. So gima nyalo wacho en ni kitiyo gi yath family planning tiyudo no mi shida. Chenja ne moro nikech ng'ato everyone nitie choices mang'eny. Tiyudo ni nitie moyie gi dendi, nitie ma ok oyie gi dendi. Koro ko chandi yudo ni koro tindi onge hamu. Dwa kelo ni shida moko. Chenji ti gimoro nono. Kaeto nitiere moko bende machwako dendi, chwako del hajal ma idwaro seche te. Yes. Well, mano to pok awinjo. But del machwakore seche te ober koso rach. Okang'e ini professor ini minyalo nyisowa ber monyalo biro godo kod chandruoge monyalo kele del. Ine milonyo weche gigi. Ine misomo gigi nyaka iwacho ni some nyaka kanye. Iluongo ni nyaka Amerika. Isome nyaka Amerika. Koro nyisa del machwakore sate. Luore nikech nitie jok madwa ni dendgi ochwakre to chwakruok onge. Koro ka giwinjo kamano to giwacho ni I wish ni ane madenda chwakore. But nitie chwakruok moro ma abnormal mamiyo ng'ato bedo gi gombo mokalogo. Nitie gima waluongo ni sex addiction. Nitie ng'ama wuok e ode okinyi kosebedo gi min ot kata wuon ot ka en ng'ama mama. To dhi kendo kochopi ofis en gi ng'ato. Lunch time en gi ng'ato, dhiambo en gi ng'ato. Onyalo bedo gi ji mang'eny in a day. Mani luongo ni sex addiction. En gi sex addiction. Dende chwakore makoro ok onyal control. To it is a disease. Ma bende dwarore ni ng'ato chiedhi. Mapani mano webolo salosa twak makende kotendre kod weche mag del chwakruok saidi kod chandruoge monyalo kelo e del. Ka wadhi nyime kod twak professor, wadwa ni mondo wang'e ne gimoro ka bende ni wachona ni chemsex. Chemsex en ang'o? Yo, chemsex no koro wacho ni yien ma ji tiyogo or chemicals ma ji tiyogo or gik ma ji madho before sex nikech luoro mantie kindi gi jaot. Kata mon tiyo kodgi. Ma kapok itiyo kode tiluoro aluora ni kawuono wech ok dhi timore. Idwa mana ringo mondo kik yudi. Koro ng'ato tiyo kode mondo owinjo ni kotiyo kode to en gi teko, en gi chir to face the partner. Koro gin chemicals mang'eny. Moko gin gik ma ji madho, kong'o ang'o, moko gin yien mimuonyo. Erokamano nyadwa ni mondo wang'e ne side effects mag gik ma itiyo godo gi mondo mi omedi teko, mondo mi omedi chir. Wang'e side effects mag gigi mana kaka nisepimo ginyalo bedo mimadho kubni, ginyalo bedo maimuonyo. Iwacho ni nyaka joma mine tiyo godo. Thothne mano to pok awinjo ahinya. Awinjo ga mana blue pill ni ema thoro ga winjo. Kata joma mon tiyo kodgi. Joma mine be muonyo blue pill koso gito margi opogore. Gin gimuonyo gik mang'eny. Gimuonyo gik mang'eny. Kaka? Gidhi e duka inyiso gi ni ma kitiyo go to dhi kelo ng'eny gi gin wa mama maonge gi gombo. Koro gidwaro gik manyalo medo gi gombo. Aneno ga ka gimuonyo nitie gik miuso food supplements. Ji uso gi kata e duke, jomoko wuotho kodgi ni kimuonyo to dhi duoko ni hamuno. Dhi make hormones ni obed makoro iwinjo ka in gi hamu. So wa mama be muonyo gi. Mano is part of chemsex mwawacho ni. Nikech iyudo ni ka ok itiyo kod something, ka ok imuonye to dendi ok ti normal. Or ifeel ni dendi ok ti normal. Gima duong' mawacho en ni kaka wawacho cha, onge yath kata chemical ma onge side effects. Kapok itiyo gi yath, ber mondo ing'e ni to is it the right yath for myself, for my problem, odhi chiedha or not, or odhi kelo na shida moko ma wawacho ka. To shida go to nyalo bedo anything depending on the kind of chemical ma ng'ato tiyogo. So en very important mondo ing'e shida omi yath makare. Ka ochuni ni nyaka iti gi yath kapok iromo gi jaherani, then nitie problem. Wadwa ng'eyo, is it relationship ema ok ber or in gi some sexual problem madwaro chieth. Nikech ok nyal bedo ni kapok iromo, ing'e ni wawacho ga ni sex is like food. Onego bed ni obiro chiemo. Ka kech kai. Onego bed ni kech kai ti chiemo, tiwinjo kare. To kochuni ni nyaka imuony yath kapok ichamo kuon. Ni kineno kuon to iringo mondo idhi muonyo yadhi.
mondo mi hamu mar chamo kuon, then nitie problem. It can't be normal. Koro onego idhi oranga neni to what is the problem? Ma chuni ni nyaki mwany mana yath, or mad something, or feel ni drunk, kapok i face partner ni. Iwacho ni sex is like food, eh? It's like food. Ochalo chiemo, makapono no ni neno kuongere moro moten maber, to kokiri gidhi mwanya yath ni ki yud kaka nyalo chame maber. Nyocha winjo mama moro ka make joke. Ni wa mama nigi ich ariyo. Nitie ich mar kuon gi ich mar gik mopogore. And a husband must provide both. Oh, okay. Okay. Waka uyueyo? Joma mine nigi? Ich ariyo. Must be provided for. Done. Waka uyueyo. Ka waduogo dhi bedo thuolo ni penjo duto tema inyalo bedo godo kotenore kod twak ma kawuono wadhi yaw line idhi tudori kod professor kendo biro duoki chandruok moro amora minyalo bedo godo. Wacho ni ngima en mwandu, ngima te en mwandu, obed mar tielo maremo, obed mar lak maremo, obed weche mag kachiena ka nitiere chandruok nitiere ka to mano ok nyal bedo maber ahinya, kik isud kata matin. Kidwa chako biashara ni to nyaka ibed gi passion for it. Nyaka ibed ng'ama wacho ni mae te gima dwaro. Kapo ni bani dwa nwa were, ok ane gima rach kanyo. Tang' momiyo iya wang' gi wachni. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare ewi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. The Frolensky team has been able to exhume 11 bodies, and also we were able to collect one body from the forest. So today's total comes to
12. Ringre apagario mamoko yudi e bunge ma Shakahola kama pedha dhie nyime mar manyo ringre madibeni ni liete ma Shakahola. Mitoka ni donego ji modhuro nikech nyocha wauso nyaka barabara chwa ni koro sabiro marach. Something needs to be done in Migori. Lori machielo no bao yo kendo nego ng'ata achiel ka ji 10 yudo hinyruok e chuny boma ma Migori. Excessive government spending and mismanagement of public resources seem to take precedence over basic needs of its citizens. Kanisa Anglikano kwedo kang mar piny owacho biro gi paro mar medo suru ne mwandu kod osara e pachuka. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwando. Ido temoro ka professor mowuok kuom Eric wacho kacha ni ka intiere kod jaode to nyalo dhi dichiel, onyalo luoro pap dichiel, to ka intiere oko to nyalo luoro pap ding'eny mokalo. Chandruog Eric nyalo bedo kon mane? Chandruog Eric gima miyo adwa luoro pap gi ji mang'eny. Owacho ni ot ka to ok onyal dhi mang'eny, to kodhi kuonde ma oko to onyalo chapni mokalo. Kata kamano makamaka mar Eric kanyo antiere kod Tabitha e simu. Halo Tabitha, penj laktar. Yeah, awacho. Hello. Machiegni wawinji? Antie gi husband no, to bede achiel koda. To dhi kata mana nyadi 13. Koro kang'e ni en gi shida mane. Kora keni pek nitie koso ena kawaida, adwa ni daktari mondo nyisa. Nenore ni professor kowinjo maber. Wacho ni intiere kod? Antiere gi jaoda chuora. So jaoda ni kwa bede achiel. So odhi kata mana rounds 12 kata 13 kinyne mana kamano. Kora keni ma ena kawaida ne kusen gi shida moro. Oja higni adi Tabi? Oja higa 39. To nochakore karang'o? Nochakore karang'o? Manu chaka dak koso? Manu chaka dak. Usedak higni adi? Usedak higni adi? An. Usedak kod higni adi? Gi 49. Okay. Aparo ni mano nitie shida. Nikech ndalo par gi wiye. Mano is not normal. Ng'eny ji kodhi dichiel diriyo. Kodhi mar adek to be otemondi. 13? 13 is not normal. Nitie shida kanyo. To be ok ang'eyo what gimomin gi di 13. Nikech owacho ni samoro kata round 13 kawuono kendo kiny. Kendo kamano pile pile. Gima waluongo ni round kuom ng'ama dichuo nitie kako chako to tieko. Kendo chako tieko no is waluongo ni ejaculation. Akiani be mano timore. Nitie chuo man gi problem waluongo ni delayed ejaculation. Matiende no kutiek. Inyalo paro no tieko to kutiek. Wanyalo dhi for minutes kata 1 hour okutiek. En gi shida miluongo ni delayed ejaculation or no ejaculation. En odhi adhiamo all onge okonyal tieko. Mano pogore gi rounds 13 mowacho. So I'm not sure. Aparo ni maybe en delayed ejaculation. Nikech ng'ama normal ok nyal dhi for more than in one go, more than 2, 3, 4 rounds tek ahinya. Koro tim nang'o nikech wacho ni mamie chando. Mano ng'ama dwa ne mondo ne daktari. Mondo wang'e ni is it delayed ejaculation ang'o makele. Nitie for example nitie hormone mwaluongo ni prolactin ma obedo ga matin e dend ng'ama dichuo. Ka en malo onyalo miyo ng'ato bedo gi delayed ejaculation for example. Odhi moko tiek. Okoro bodhi tumie yath mondo mi oduoke piny matin. Anyalo kawo simb Kennedy kiyiena. Halo Kennedy, penj laktar. Halo Kennedy, halo. Machiegni Kennedy. Asante. Okay, gima do ni kama. Awinjo ko recommend ni yen moko menyalo ming'ato. Maduoko makchua
ejaculation into condition. Alafu agombo noko nyalo prescribe no ando kanyalre ama anyalo ikira kode mondo mi wamogi ke. Erokamano ahinya weche mag premature ejaculation mani wacho kacha ni ochako to samoro poko gine kata to setieko kaka inyalo konyo weche machal kod mage. Mano obira to aneno. Ok wanyal prescribe yath e yamo nikech mano nyalo kelo shida. Obira to aneno ni en premature ejaculation. Kaka wacho nitie types, severity be matter. Nitie mwaluongo ni severe ma en kata poki ibedo achiel gi mama to setieko. Nitie mabiro very quickly kisechako bedo gi mama waluongo ni moderate. Nitie ma ok very bad. Idhi for a few minutes then itieko. So depending gi what type, ayo wawacho ni nitie primary machakore ka ng'ato ochako sex at a very early age. Nitie moko mabiro later. So kwa access to ang'e ni en what type. Kata wang'yo chandru, kata nyalo konyo. An kod Karo e simu. Hello Karo, penj laktar. Hello, good. Machiegni. Amoso. Waka omos. Mos na daktari. Koro an penjo. Wach mar luoro papono. An aluore dichiel kende. Koro akia ka nitie shida to penjo mar ariyo. Atiak ta kolure gi topic no. Nitie kaka kabuok kaka kinde moro naneno mama na katuo ne ni e koma. To nadhi malo ndalo ariyo ginene dwe. Mabe no kang'eyo osiepega ema kana pimo go to duogo nyisa ni en neno jatuo mani neno matek no. Koro akia kata ne en adiera lakini sasa I'm stressed up. So gino nyaka timre kamano. Ang'eyo kuma bro kete e penjo nino kenda bo penjo achiel kuom lakteche mag mine wathoro ga bedo gode penj laktar ka Dr. Ongech gini to kata kamano penjo mokwongo no wacho kacha ni en dichiel to otieka cheka mano nyalo bedo ni gi shida kose kaka ng'ama miyo. Ng'eny joma miyo kosetieko kodhi maber motieko to gidwa ni giyue. Mano is very normal. Takia ni en gi higni adi by the way. Okwa penje. So obedo gi hamu otieko then owinjo ka koro dwa yweyo. Mano is normal. To mege be opogore. Nitie ng'ama kotieko to pod dhi adhiya mbele. Kendo otieko dhi adhiya mbele. Ji opogore. But at least kodhi to tieko dichiel to owinjo ka en kare. Mano is okay. Wado penjo machielo ni nitiere chuo moko mabende nyalo chido chunyi gi timo hera, hygiene rach. Weche mag hygiene kata weche mag ler gi bende nyalo golo chunyi ng'ato e bedo e achiel koso. Kapok idwoko mano yiena mondo bi akawie simb Dan. Hello Dan, penj laktar. Yes, Rita Imore. Ting duondi malo matin kiyie. Yes, Rita Imore. Okawije maber ahinya. Iwinja maber Ruth? Antie gi penjo. Dhi nyime. Apenjo kama. Penjo na daktari ni jahigni 42. To since nyaka nyuola pok abiro gi problem moro amora. So recently from tarik 10 last month na riwora gi madam. Aonge stress moro amora. To koro gi sani mondo mi achung kaka ng'ama dichuo. Antiere kod problem koro sama chung to chung matin taduga lor. Mano nyalo nyiso ni problem obet kanyo to since born ok abiro gi problem moro amora. Koro ka professional konya awinje kony moro amora kowuok kuome. Wache ni kong'yo ngimane ok one stress ma intiere godo nyaka nyuole pok obedo kod gimoro madang' owach ni to papa ka kendo koro tanga oloko. Debe ni chandruok ni kanye to be nitiere kaka inyalo konye. Koro mar hygiene chawawe mon. Watene gi kidi mondi waboduoge. Okay. Adwa miyo ji formula. Nitie gik moko adek manyalo miyo ng'ato bed gi shida e bedroom. Mokwongo en health. In gi health problem. To health problem go seche moko ikia ni ang'o matimore e dendi. Kaka wawacho cha, seche moko sukari, seche moko hormones. Nitie some problem e dendi
makoro sex problem ni en mana symptom of that problem. Mano wanyalo mana ng'eyo ka wapimi, watimo ni tests, to waneno ni what is the problem. So mano number 1. Number 2, and psychological. Nitie psychological problems ma ng'ato bedogo mamiyo ng'ato luoro or miyo generally koparo wach sex to luoro kodwa sex. So psychological problems go ng'eny. Moko be wa classify ni psychiatric. Yani psychological is the milder form. Psychiatric matiende ni koro obedo too intense. In gi depression. Maka kanyo kawi simu moro ka aene simbwa mugi kodi chieng' maka wuono nikech aneno ka sa bende mayo wawang'wa. Hello, penj laktar? Hello. Machiegni? Yes, right. Machiegni? Iwe gi media. Network ne rach mokalo okanyal winje. Ne wantiere kuo e kidienje. Psychological. So those psychological problems kingen gin be to give vary in intensity to give cause problems. Ginyalo cause any kind of medical sex problem. Seche moko yudo ni ng'ato onge gi hamu, seche moko erection lal, ka en ng'ama mama kata pain obedogo, gik moko kabilago. So psychological problems. Formula mar adek waluongo ni social problems. Now social problems social gi dholuo en ang'o? Ma yore mag ywach mag dak mapile pile kaka ji odak. Kaka ji odak. Onyalo bedo relationship problem, kaka relate gi sex mate ni, or onyalo bedo just general social problems. For example, ng'ato kelo example mar oneno jatuo watne tuo, man alone will affect you. Or nitie relationship problem gi jaodi or chiegi, ok uwinjre udhaw seche te, it will give you problems. Or tich ng'eny, ok inind moromo. Kaka Nairobi ka ng'eni nitie joma chopo ot saa 4 otieno to saa 10 osechiew. Ok onind moromo. Your body cannot cope. Pressure ng'eny. Sex will suffer. Koro ka nitie shida kaka bwana ma wuoyono, those are the 3 areas mwarango. And medical, dendi nigi shida, or is it psychological? Nitie mind problem machandi, or and lifestyle issues. Either relationship nigi jaot or lifestyle problems. Kane nitie COVID, for example, ne watimo research. Ng'eny chuo ne bedo gi erection problems. No ginyale dire COVID. Simply nikech stress mag COVID. Ng'ato tho, watni otho. Ng'ato tuo. Olor ni e ot, ok inyal dhi tich, seche moko ionge pesa. They were just having erection problems. Koro gima nyiso bwana moko simuno en ni we need to assess those 3 things. Wang'eni to tabu wokure. Professor Thuolo Mayawang'a, kenda duko erokamano makende kuom yudo thuolo bibiro wago mbaka e chenro makawuono. Iwachonwa kacha ni jogo mathoro tiyo kod yedhe kata gigo mamedo teko mag pacho nitiere chandruoge mang'eny mokalo magikete dendgi, kendo gigi biro ketho nyiroke, gigi biro ketho chuny, gini biro ketho adundo ni kaka gwecho, gini nyalo kelo ni chandruok matamre gi nono. Wach mogik minyalo weyo wagodo odiechieng' makawuono en wach mane? Kawuono aparo ni wamulo weche mang'eny. Tinyalo yudo ni ng'ato nigi achiel kuom wechego monego wadhi dipa. To nitie moko mabe ok wanyal wacho ka. E yamo. So gima duong' en ni gigi chiedhe osiptal. Ng'eny jowa paro ni kiyudo sex problem to ok chiedhe osiptal. Biluor kata wacho. Gibiro ginyisa ni bwana nyocha dhi omiya gimoro kana nang'. Ugenya wawacho ni nang'o, akia ni jomoko wacho nang'o. Enena nang'o. Buru moro kato, aneno ka buru no be ok okonya, olemna, lemo krach. But inyalo lemni to you also go for treatment. So gigi chiedhe osiptal. Gibi mondo negi, gibed assessed, uchiedhgi. Ano e wach na mogi. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi, inyalo yudi nade, inyalo yudi kanye, nikech kaka wacho ni ng'eny jok manyalo wache yamo, to ka pono ni ng'ato tudore kodi, unyalo dhi matut mokalo kaka wabulo odiechieng' makawuono. Ginyalo go simu e clinic, nikech nitie clinic. And maybe anyalo migi number clinic. Inyalo chiwo namba? 0746 028 088.
0746028088. Ka gigo simu e namba no e clinic to gibedo booked appointment then wanyalo romo. Tinde ng'e ni nitie kata gima waluongo ni virtual consultation be, but you have to create time for it. Majo manigi chandruok ng'ato kadwa neni Professor Sur otudre kodi nambni go e kind sadi gi sadi. Kogo simu luwore gi booking e clinic, koro kogo simu to inyise what time wana. Seche mathuolo nitiere. Wacho ni clinic opong', time opong', ji nigi ji odich. Erokamano dok erokamano makende kendo ageno ni oganda waboyudo konyruok kapo nono ni ng'ato tudore kodi yie mondo mikonye e lowa kaka Ramogi TV kaka penj laktar. Erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iwinjo gima professor wacho gik mang'eny nyalo miyo tudruok bedo marach e yore mag kachiena. Ochako kod tudruok e kindi kod jaodi kata jaherani, pachi chal nade, pachi nitiere kod dang'ni makagi kacha, ngimani chal nade, to ere kaka inowuona idwaro mondo mi ngimani obedi. Nowacho gimoro kacha ni sex is like food. Kapo nono ni idwani mondo mi imuony yath e kichiem, chandruok nitiere kanyo. Omiyo tem matek mondo mi yud konyruok. Kik idhi mondo mi madh yedhe mantiere kubni bro mi chandruok. Kik idhi nyiew yedhe masamori nyiew e kor papgi bro mi chandruok. Ka dundo dio segore piny kata ka remo omuoch ka oge kaka inyalo konyi kato itimo neno nang'o, iwacho nang'o, oriti masani. Nyaka kendo odiechieng' machielo, Ruth Otieno, ngima en mwandu.